Adwa nachak gi kanyo nikech inyalo paro ni kindeno nwabedo koda ka gi report mar MCA ma ne nie osiptal gi bandage kama koliero ni notur bade. En mane ok ang'eyo hie kata tie wach to mak mana ni ne en e osiptal. To kendo ne ywaruok obedo e kind MCA gi kweth mare to kaachiel kod jopiny mane nitiere kar kunyo goldi moro Masara kuro. Tinyalo paro ni ne waweye kama ne obila ne time nonro. Kendo inyalo paro ni nyasino notimo koda ka apisas madito ken ne nitie nyaka commissioner mar county ne nitie kata jorito mamoko mag arita kwe. To pok waneno ka nokaw okang' mar chik bang'e no. To Migori apani osebedo kod report marach ahinya to king'iyo kit lweny matimore e kinde siasa kendo en lweny mosekaw momi nying ma okawe okete ka gimoro ma owinjore bed ni timore. Iwacho ni nitiere obanda ma gin gin gi bede ma ginyalo beto go abeta ji. Nitiere ng'ama nigi kweth mage ma gin gin jorunge. Nitiere ng'ama bende nigi kweth mare ma gin be gin mana jo ayenje madongo dongo. Koro aparo ni ok en gima kare kapo ni wanyalo bedo kod timbe ma kamagi ahinya to tieng' ma sani wantiere go mar lony ma sani osedonjo e wi ji ma ji nyalo bedo gi yo mar piem godo e yo mopogore kod lweny. Nikech gima ang'eyo to gima chik bende dwaro ni josiasa piem e tich to ginyong'o jopiny gi wach. Mokwongo, jaod bura Peter Masara ma Suna West, ting' ma en go maduong' ahinya en loso chike e od bura. Jopiny oyiere mondo odhi olosnegi chike e od bura. Oseloso chike mage? Jopiny oyiere mondo mi odhi chung' e logi e od bura. To jopiny oyiere mondo mi oket sirikal tesre. Ahinya to king'iyo ting' mare en sirikal mamalo. Mondo sirikal mamalo nochop dwaro mag chik. Mano okalo bende ng'iyo ni budget bende oket machalo nade manyalo konyo jo Suna West. Kata nyalo konyo jo Migori kanyakla. Yo ma Masara nyalo go godo Ochilo Ayako en kokalo kuom neno ni oketo chike motegno e od bura kata odhiro chike motegno e od bura manyalo biro loko ngima oganda jo Migori e yo achiel kata yo machielo. Mano yo monyalo tiyo godo maduong' ahinya. Yo machielo ma Peter Masara ma en jaod bura ma Suna West nyalo tiyo godo mar mondo mi ogo godo Ochilo kowuok e kome mar gavana en neno nodhi owuoyo gi jopiny kendo nyong'o jopiny gi wach e yor mbola kaka owinjore bed ni ikwayo ombulu maonge lweny. Yo ma gavana Ochilo Ayako nyalo tiyo godo mar goyo Peter Masara en tiyo ne oganda jo Migori kaluwore kod mandate kata kaluwore kod teko mane jo Migori omiye e yor ombulu mane gigoyo e higa mar 2022. Yo machielo ma, ja, ma gavana Ochilo Ayako nyalo godo godo Masara En nyiso jopiny ni asetimonu ma, ma pok atimonu odong' ma, adhi timo ma kinde ma kama, to ginyong'ogi gi wach e yor mbola. Koro aparo ni kanyo e kama owinjore bed ni wantiere. Gima omora ni kama wabede ni waduto wan joma nitie gi lony e weche mag tudruok, emomiyo wabedo ka. Gi fwambo to kod keyo. Jotelo gi wan kodgi machiegni ahinya. Wawuoyo kodgi mathoth ahinya molo kata mana jogweng' man e kore kocha cha. Koro aparo ni wan e thuolo maber mar ng'eyo kaka owinjore bed ni giwuoyo, mar ng'eyo kaka owinjore bed ni gitimore. Jogi nigi kweth motayogi, ema tayo chenro maggi ma ka gi kacha. Jasiasa kata jatelo, namba mokwongo en koda jo arita kwe maketo ne arita mare. En kod joma tayo ne chenro mag tudruok mare mabiro ng'ise ni koro kata kidhi kacha to ibiro wacho kama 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 kik iwach ma wach ma kik iwach ma wach ma. Nitie joma moko bende mating'o ne ndai ma bende konye ma ka gi kacha. Jogi e kinde ma jogi timo timbegi duto jogi nitiere kanye? Koso josiasa gi gin gidhi giketore e yo moro ma samoro ok nyal miye, ok nyal kwere, ok nyal nyise ni kichopo kacha to tim kama, kik itim kama, kik itim kama. Be gin joma inyalo puonji gi joma gimiyo ting' mar puonjogi kata joma nitie machiegni kodgi. Nikech king'iyo eh, kinde kata ma IEBC chano chenro mar campaign eh, sama jo josiasa chano chenro mar campaign IEBC miyogi kalenda ming'isi ni eh, Peter Masara in tarik ma kama eh, isewacho ni ibiro bedo kama kama eh, koro tarik ma kama Gavana Ochilo Ayako en ok obi bedo ka, en obo bedo ka. Mondo kik ubed ni unyalo bedo ni uromo kamoro achiel, nikech samoro siasa gibed ni samoro mirima nyalo bedie. Kata ka ok e kindu un uwegi to samoro kind johera magu. Okay. Koro ma nyisi ni kata mana e liete matimore gie, kopogore gi kinde campaign mibiro puodhi ni koro osechaki, josiasa gi jotelo nyaka bed jomoko ma bende nyalo bedo kod wich moro maliw mar paro ni ka koro ka koro ne gavana eh, Achilo Ayako dhi kacha, to chal ni ok wamodhre kode pi. Samoro chunya odage kabisa ma ka samoro kanene to ang'ok ang'oka to koro kanye mok adhiye adhi kama chielo. Nyicha de women rep machon ma Migori Dr. Pamela Odhiambo oloso ka kowacho ni liete thoth ma nyalo dhiye. Ok apar ni Migori weekend achiel iiko mana ng'ato achiel kende. Aparo ni samoro nitie ng'ama iiko Ruba, samoro ng'ato iiko Nyatike nikech ji to tho mathoth. Ng'ato samoro iiko Suna, ng'ato samoro iiko Orongo. Kapo ni iwinjo ni masara ni kama kama, to in dak idhiye machielo cha, ng'ane dak idhi. Ang'o momiyo jogi dhi gidhi giyudore kamoro achiel mar mondo mi gidhi gimed mirima kuom jopiny, mondo jopiny obed kod dwaro mar gore gin giwegi. To gin sechego ing'eni gin ikawo gi isogi e nyamburko, Liel, ilal kodgi. Ken liete lit te, lit te. Liel en gima lit kabisa. Ma ok onego bed ni gik matimore Ok owinjore gitimore. bed ni gik ma kamago timore. To kata kamano liete bende opogore gi ratil margi. Ing'e ni ratil to be ok ni ratil. Ratil, E yor ng'ama onindo, ratil to be ok luwore en ng'a e kind oganda. Ratil, ratil to be jogi keto aketa. Nikech e kor gweng' kuchocho, sama jogo winjo ni ng'ane dhi kacha, to koro kata kobed ma kama ratinde ni piny, to nyaka ang' mede jomoko ma bende ang' ne kony, ang' ne goye mondo kik oyud thuolo mar loso gi joka ahinya. Koro ibiro keto bedo gima duong' kata ka en liel moro mane familia odolo kar margi kendgi gi ik watgi gi kwe. Josiasa biro loke mobed gimoro malich miwe ni iko kaka ne wakowo Moses Raila Odinga gi Uma gi Nyadhi cha. Koro aparo ni en gima josiasa gi jotendwa oseketo e ng'iyo ahinya, to ahinya to e kor gwenge kucho, ka koro ranyisi mowulose mar Migori ni. Liete osebed kitiyo godo ahinya, ma samoro gimoro mane anyuola odolo ma margi kendgi, ma ginyalo iko godo watgi, giku godo kanyakla, iloke obedo paw lweny, en paw, en paw dura ma igweyo opira ma koni gi koni, ma ng'ama gwe koni, gwe koni, ma samoro iyudo kata gikone, saa iko bende kadho mipo ma ka ang' uik kata ma ringre ng'ato saa ariyo otieno. Koro aparo ni wasedhi mwakadho kiewo, kendo mwakawo gini mobedo mayot nikech waseneno ni kede king'iyo kata mana joma bende osebedo ka kawo ting' mar kawo okang' ne mar chik ne ji machalo kamagi. Ok wane ka mago timore. Mano ema nyayo gini nikech koso kawo okang' kaka gavana ne wache ni ema miyo jogi bedo gi wang' teko moro ni ng'atne notimo kama to onge gima osetimne nyaka kawuono. Onge gima osetimne. Koro an be katime to onge gima ibiro timna. Kech ineno ka video ma wantiere godo sani ma bende nitie moko mok wanyal goyo e yamo. Ma iwinjo ka jaod bura wacho ni odwa dhi manyo gavana kamoro amora moyude otieno nyaka okinyi nyaka ang' omin bade motur bade no. Girakre ji ariyo kendgi. Girakre ji ariyo gigore kendo ing'e ni owacho to ji winjo. To kendo ji pamo. Ji pamo. Mano e gima lit ahinya. To in gi NCIC ma bende gintie kod joloko mag-gi. Pok iwinjo kata nokawo okang' mar luongo ng'ani mondo otem wacho gima owacho e mbele jopiny gie. Awinjo ka machielo bende nitiere ma jaod bura wacho ni mondo ng'ato oluongo nying ng'ato moro kanyo mar mondo mi kaw okang' mar puko kuome pi maliet. Iwinjo ka gin weche ma king'iye tichalo iwacho ni soko tok dhaw. To piny pod okinyi. Isoko dag kich. Isoko dag Oti gi kich. gero mar soko dag kich. Isoko dag kich. Ka chier mar dhaw. Koro aparo ni nyaka to koro NCIC kaw ting' mare. Ang'eyo ni wantiere kod Midusa Engineer Philip Okundi. Osebedo ka nitiere kod paro maliw ahinya ne oganda Luo kata koyudo thuolo mar loso kuonde mag fwambo gi keyo gi. Nyaka to gine ni gigayo wi jotelo gi. Anyalo paro kinde mane wadongo ka wan e kwath. Ruedhi ne nitiere ma bende nochare e gweng'. Anyalo paro kinde cha nitie kod rwath moro ne wuok kaka wuok ka kwara ma jaduong' Ope iluongo ni Loketo. Loketo ne rwath ma rwath. Ne nitie ruedhi mamoko, ne nitie rwath moro iluongo ni Bonyo, ne wuok ka wuonwa machielo. Bonyo senior chief. Ne gin ruedhi ma samoro korado to ang' en lweny ma thego tek ma kata in ok inyal chopo machiegni. Koro iyudo ka samoro kwath ni ipogo e yo mamuol ma samoro kata janyuol nyalo ng'isi ni koro nikech apani Loketo osechopo wach, we ane mondi ukaw thuolo matin ang' udhi bang'e mondo kik ruedhi raw rom mondo mi lweny wuogie ma samoro nyalo bedo matek thego. Nikech sama gisechako lwenyno to ne bedo matek ma dhok maringo malala lala sechego. Joma pamo kaka wan ng'eni sechego samoro dhawo mit. Samoro in weg rwath to koro samoro ywak Kaka githegi botamore to wan joma nene gi oko bo wapamo gicha mitnwa. Koro mano e kaka kama gini chope. Okay. Mamoko matindo tindo gi be koro samoro ji ringo ke, ji lal. To mano e kaka siasa chalo. Sama ruedhi gi ok ogagi, ma moro tim ne ogayo to moro tim ne ogayo, to joma bende ochung' ne ng'iyo kaka owinjore bed ni itayo chenro mag, mag kwath gi bende ok otayo gi e yo makare. To gikone lweny mabiro wuok kanyo, hinyruok bedo mang'eny. Japiny ma mabiro ringo aringa ma samoro tiende nyalo tur ka wuok e liendno kata japiny ma samoro iro nyalo go ng'weche marach ma samoro muche ng'adre nikech samoro nigi tuoche mopogore opogore. Erokamano. Liel be samoro ng'ato owuok kucho ma samoro en kata ng'ama ok nyal ringo, samoro en kata gi ng'ol mar, mar wuotho. En ng'ama samoro ringo kata ma gi nyange moro mo ema oringo go nikech obiro e liel ma ok ong'e ni lweny nyalo wuok. Erokamano. Kaka doringi bedo matek. Aparo ni kwawuok mwagolo pachwa oko mwaparo kaka jopiny ni kik wayie ne josiasa kata jotelo kata obed ni gin e ngadho machalo nade mar telo kik gigo lweny kata siasa e kuonde ma bende ginyalo kelonwa midhiero kaka jopiny. Erokamano. Chik oyie ne ng'ato bago buche owuon ka dipo ni en gi gombo mar dhiro agenda mare to oluongo aluonga buche kama owal to omiyo no police notice to obedo abeda gi buche.